nodonje bowacho ni nyaka jogi dhi higa higni 2 mag internship. Wa expect ni sani budget idhi som, pesa ibiro ket kata biro bedo allocated mandiko jopuonj. Jopuonj midhi ndikigi ok gin jopuonj moromo. Ja-intern nyaka wayie ni ja-intern nye konyo seche manye waonge omuom. Ne giyie kawo pesa matin, to ne giyie kawo pesa no kuom higa achiel. Nyaka doho nyobiro bokonyogi bowacho ni higni 2 en against the rule, kata higa achiel chabe osiasa against the rule. Koro TSC kawacho ni onge pesa, gima nodong' ne en petition parliament, bawase petition parliament. Sani koro budget idhi som, jogi inyalo ndik te the year 2024 dwe mar 7 ka sirikal oketo pesa magini. Seche makoro onego ni wawuoyo kaka inyalo medo muom, to wabiro gi other issues kani jomoko riembo. Inyalo riembo ji tich nadi kanyo, to TSC is not fair. Ok inyal riembo ng'ato tich kwa ng'eyo ni jopuonj mantie kanyo go were not enough. Guarantee be onge ni ng'ama biro mana kaka jaduong' Opolo ma Kidisho osewacho ni biro yie gi terms mixed slavery ma TSC gi sirikal oseketo godo jomogul kata jopuonj JSS ma secondary madundo. Wawacho kendo wanuoyo ni pesa oket kando mar ndiko jopuonj permanent and pensionable dwe mar 7 ni. Sani en dwe mar 6 temo miyo mogul spe kata ka debed ni seche moko nyok gidwa weyo ng'anyo, ne giwacho ni warit mondi nyaka dwe mar 7 mondo wane. Koro seche ma TSC buogo jo JSS